Kirinyaga to kod Kiambu. Migosi Raila Amolo Odinga oten kanyo kod jalupne Martha Karua. Kagi chenro margi en mar bende manyo sir kaka nanyisi dong dala biro kende to piny Kenya dhi yiero maduong' mabiro odiochieng' manyoro ne gintiere counties mano Manandi to kod mar Uasin Gishu kagi seto mbulu ka koro gie sani seto mbulu margi oterogi e masawa mar piny Kenya kama gidhi manyoe ombulu kagi manyo sir moteo ne yiero maduong' mabiro. Yeah.